Wakwayo ni mondo wakonyre e yorno. Jolony e weche mag alwora wacho ni oganda pok oloko pachgi e wi rito alwora. Jolonygo ma ochokore Kisumu ne dhialo nyasi mar puoyo ber nam Lolwe wacho ni dwaro pod nitie mar jopiny bedo gi ng'eyo e wi ber rito alwora mar nam. Kaka jafwambo marwa Millicent Adhiambo lero, taka ma ipuko e nam en achiel kuom midhiero ma hinyo nam. Our beautiful environment given to us by our Creator. Jopuonjre riwore gi jolony e ward ma Masogo mayudore e sub county ma Kadibo e puonjo oganda e wi ber mar rito alwora. Industries and factories, we love you and cherish you. Your work is indeed super. Ka dine wang'e ber mar pidho yien kaka ipuonjowa niendi, to dikoro ok wabed gi chandruok ahinya. Mar ariyo, wan gi nam marwa mar Lake Victoria. En nam ma, maber kendo konyowa e yo mang'eny kabisa. To ji ok ong'eyo arita monego giritgo nam niendi. Wayudo ni e, gik machalo kaka pampers mosetigo kuom nyithindo idhi iole e nam. Koro kool e nam tiyudo ni gik ma kamagi affect kata mana rech monego bed ni dongore e nam kacha cha. Mago achiel kuom chandruok mwaneno. Onge kuonde maber minyalo olie takataka, takataka mondo eh, wabed gi ler kar dakwa gieki. Jolony okawo thuolo mar twak gi jopiny e wi ber mar rito alwora ka giweyo thoro wito taka e nam Lolwe, ginyalo loso mwandu kowuok e bwo lowo kod alwora mar oganda. Watemo puonjo jowa ni kendo wapenjogi ni yore mage mudwaro ni mondo watigo ka walupo. To seche moko ka wawacho giwachonwa maber ndi to ka wabiro e gine to kendo giwacho mopogore kaka tiyo gi net mar, mar suna ok nyal bed ni tiyogo ei nam. To awacho ni ni wabiro kendo wabiro kaka jo Kemfri ni wabi wapuonj jopiny, wami jopiny information ma wan. Wabro timo nyaka clean up, a demonstrative clean up ma an achiel kuom joma bo kwanyo yugi ka mondo wanyis ji ni nam plastic ok onego bed ni dhi e nam. Plastics ok onego bed ni dhi e nam, onego wa arrest gi kapok gichopo. Koro wapenjore ni tang'o manotimore momiyo ma timore kamano ni ji ok nyal bedo ka rito mwandugi ma Nyasaye omiyogi. To wayudo ni achiel kuom gik matimore en ni ok wawuo e wechegi. Onge sama wayudo thuolo mondo wago mbaka mondo wachare kama wanyalo chare to wapuore kama wanyalo puore. Jopiny ne opuoyo chenrono ka gikoni bang' twak kod puonj ma giyudo, gin kod geno mar neno lokruok kendo gerore kokalo kuom mwandu mag bwo lowo kod alwora mar oganda. Omiyo wago ne Nyasaye erokamano kuom jo Uhai mokelonwa konyruok maber ni e community wa niendi. Wageno ni bang' puonj mwadhi yudo ka sani to wadhi bedo gi lokruok nikech wang'eyo ni riwruok e teko kendo wang'eyo ni ng'eyo e teko. Nyasini biro dhi nyime kuom ndalo 3 ka jolony medo tiego oganda. Wake up Kenya, wake up our nation. Ndalo duto oganda osekoso ng'eyo e wi kaka ginyalo keto kenge mar rito alwora mondo giber ngimagi kokalo kuom mwandu mawuok e bwo lowo kod alwora mar oganda. Kata kamano, odiochieng' ma kawuono, puonj ma giyudo kowuok kuom jolony nyiso ni geno nitie kendo lokruok biro neno. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.